Nyakwar Ramogi Jwang', ma inya neno ka ma en olalo, ka inya nene kar ka ma nya bedo footbridge. Tiende nang'o? Inyalo ber chenro mag wuoth kaachiel koda ka gedo mag apeyni. Apeyni Nyakwar Ramogi Jwang' kinde mathoth osebed kata ka itudo kod timo ohala e yo makare, rito ngima dhano bende matiyo kod apaya kaachiel koda ka jogo matiyo kod nyamburko. Nitiere apaya ma ntiere e bwo Nairobi kar kae, mano mantiere Chiromo, alwora mar Chiromo mantiere apaya maduong' no mano mar Waiyaki Way. Mano kiwuok boma ma Nairobi koro kimako ndara mochomo Kisumu kidhi Kisumu kidhi Kakamega kata apaya no matudi kod iwacho ni Imbo mar piny Kenya. Mano apaya no mano mar Waiyaki Way. Olalo no dhi bedo kacha ka itiyo godo mondo jogo madakalo apaya maduong' ni mano mar Waiyaki Way obede kod yot. Mano chenro ma bende nitie kar kacha ka koro irango ni tend migawo mochung' ne wechego mag loso apeyni ere kaka gintiere kacha mar neno adieri magi bende irango ni ochopo kare. Kamachielo bende ang' ne ni gedo gedo mar apaya ma bende osekawo thuolo malach ahinya ka nitiere e gwenge ma Kisaju ma bende nitiere kaunti ma Kajiado bende dhi bedo kacha ka iduoko penjo ma kamago mano ka tend migawono mochung' ne wechego mag loso apeyni kaachiel koda ka wuoth kod apeyni mano ka irange kacha chenro mopogore opogore mago bende otel ne migawono kod Kipchumba Murkomen. Ere kaka wuoth inyalo ber e kindego duto ka untiere kanyo. Apaya ma kama bende en apaya mar rwako ji mathoth ahinya. Koro apaya ni ma gin midhi gere kacha en footbridge. Footbridge ni konyi kinde ma apaya bedo kacha ka dwaro ni mondo mi apaya modich oganda kakalo moko thoro yudo hinyruok jogo man gi ng'ol mopogore opogore.